Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oimore kamoro mar mantiere wakini machiegni weche manyien sa achiel mar odhiambo tarik 12 dwe mar abiriyo 2026 achiel kachiel Color TV eka wakelni wechegi odhiambo masani. Pani wechegi mamoko inyalo yudo e laigo mag tudruok moting'o Facebook maen Color TV Live, X @Color TV, YouTube en Color TV kaachiel kod Pang maen free to air kamoro moro maintie e pacho machiegni. Jasomo en Rogers Odhiambo ka jalok marwa en Bella Achieng'. Jatelo mag linda wananchi kamoting'o gavana ma Siaya James Orengo, Senator Edwin Sifuna kod jadolo mar kanisa ma Jo-Anglikana Charles Ong'injo jokwedo monj manotimore e kanisa nogo mano mar ACK bade ma Milimani Kisumu kani kendo bende kod wach kweth mar jende moko nomonjo kar lamo nogo mar nera kaka kanyo kod jogo ma bende nodhi e lemo no. Orengo wacho ni timno nitie kaka koro notud kanyo kod piny owacho kama ose jotelo mopogore opogore piny owacho nothur kani mowacho ni notimo tim kamano mar kodo jende mondo mi nodhi omonjgi e sach lamo nogo. Olene timo kamago inyalo nyako kanyo kod piny owacho nothur kani kama giwacho e sach twak kod jofwambo tok midhiero no ne bedo kama noweyo ka ji mopogore opogore nonyere marach mokalo ka kod apiko mar mabor bende nowang' ka oganda ma bende ne jowuoth mane wuotho e piny mopogore opogore e Milimani nomwa mwandugi e sach tungni onogo. Nochuno bila mondo mine bairo malungo wang' mane ke oganda go mane dwarakore kod kweth mar linda wananchi manodhi alama mar kanisa no. Eto komachielo bende ni jatend piny owacho mathur kani William Ruto olerne kado bende nitie gweng' ma bende ok oyudo sir mopogore opogore e weche mag siasa to en piny owacho mare osetim duto manyalore mane nochwalo chenro mag dongruok e konde duto ma pacho ka. Ruto kane ni kanisa no mano mar ACK St. Martin's e country mano ma Kitui owacho ni piny owacho mare ok okwedo ng'ata ng'ata kendo obro neni chenro mag dongruok ochwal ne jopiny duto maonge dok chien. No lero ni jok ma bende koro pinge ber mondo mi giriwre godo kanyakla mar chwalo chenro mag dongruok ne jopiny maonge akweda ka wacho ni piny owacho mare ok oketo akweda ne jo Kenya. Kishie vile nilisema pale mbeleni, hakuna sehemu ya Kenya tutawacha nyuma. Nataka muelewe kabisa kwa sababu najua kuna watu wengi wanashangaa ya kwamba hata zile sehemu mimi sijapigiwa kura nyingi, mimi nimepanga mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya. Ni kwa sababu neno la Mungu linatufundisha maneno ya umoja. And that is why I have made a commitment that we are going to work with everybody in the Republic of Kenya. Ndio nikatengeneza serikali ya broad based kuunganisha Wakenya wale wote ambao wako na nia ya kufanya kazi pamoja. Eto machielo bende ni jatend duond pi siasa mar ODM Dr. Oburu Oginga oyang' ni duond bura nogo onge kod nyalo mar dhi chungo jadwar kom tend piny owacho yiero no maigeno manyien kata kamano gidhi siro telo mar William Ruto e tielo mar ariyo e yiero nogo. Oburu kane wuoyo e sach nyasi mar alam kod asolo omenda ne kanisa mano mar Jo-Katholik mano machiega e kar chung' od bura ma Homa Bay town e kaunti ma Homa Bay owacho ni gin kaka jokanyo mag duond siasa mar ODM giikore mar dhi siro jatend piny masani William Ruto mondo mi obi oyiere kendo. Mabiro ka koro olero ni jopiny bende dwaro mondo mi owuog oko mar timo ndiko ka joluto ombulu mar mondo mi gibed kanyo kod yore mayot mag yudo chenro mag dongruok mibiro chwal negi kuom jok ma bende gibiro yiero e yiero no mabiro. We already know that ODM this time around we are not fielding a candidate. So we are going to support William Samoei Ruto for the But as we move to support him in his second term, we must go there
in a structured manner, negotiating and knowing what we are going to get as ODM. When we are going to sit with President Ruto for file sharing, he is going to ask me, Oburu, how many votes, how many councillors, how many governors have you brought on the table? You are the ones to give us the power. You are the ones to give us the strength. You are the ones to give us the means of negotiating with President Ruto. Therefore, we must vote and vote for them. Those are the people, they are... Sama go ne dhi nyime bende en jotelo mopogore opogore mag duond buche sonogo mar ODM kamoting'o jatend migawo mar weche mag riwruoge mag saga migosi Wycliffe Oparanya to kod jotelo mamoko bende wuok e imbono mar Kenya nomedo dhi nyime malero ni duond bura nogo mar ODM biro tiyo kanyakla koda mano mar UDA e dwaro sir ne piny wacho masani ka gidhi yiero maduong' mabiro. Ka giwuoyo imbono mar Kenya, jotelogo nolero ni ok gibidok chien kata nade to gibiro chung' motegno ka bende gikwedo paro moro amora mar biro ketho oko duond buch siasa no malo mar ODM mondo mi gidonje malo mar UDA ka giwacho ni gibiro dhi e mesa mar twak achiel kachiel kod duond bura nogo to onge paro moro amora mar ketho duond buchgino ka giwacho ni mano ema gibiro bedo godo gi duol mar timo winjruok kod duond bura no mar UDA e sir ne jatend piny masani William Ruto e yiero maduong' ma higano manyien. Sisi tumeamua katika ODM tuingie mazungumzo na UDA. Tukifika kule mbele, lakini tuwe na watu wetu. Tunaingia mazungumzo, pati yetu itakuwa hapo, UDA itakuwa hapo, tusikizane vile tutaenda kwa elections next year. Hakuna ingine itameza ingine. Kama kumeza tutakataa. Remain intact and shaken in our house of ODM. Kwa sababu without numbers we are doomed. So Vihiga from governor to MCA, mutafanya hiyo kitu. Tutapata MCAs, MPs, senators, all the way paka kwa governor. Because we are going to work as a family that has been wounded and wounded so deeply. Ero komachielo bende kwayo koro gol ne jotend kanise mondo mi kik yie mi thuolo josiasa mar timo siasa kanise mar pogo jopiny kaka mano mineno katimre e gwenge mopogore opogore pacho kae. Mani otimo ne chiw kanyo kod jagoro migao mochweche mag arita mathur kanyo Dr. Raymond Omolo e kinde mane gijuore alam kanisa mano mar jo-Catholic e kaunti no Homa Bay. Kama bende Omolo nolero ni kanise gin kuondego mago mag riwo jopiny to konego bed ni itiyo kode kaka lwasi mago mag lando siasa go mag akweda kendo mopogo oganda. Jatelo nomedo dhi nyime kowacho ni kanisa nigi ting' mar chung' motegno kaka kwa jodolo mondo mi kik yie ti kod josiasa e yudo thuolo mag siasa magalagala e kanise mopogore opogore e gwenge ma kaluo ka. As a clergy, and I want to humbly appeal to all of you that let not desecrate the platform in our churches to allow leaders who preach division, who preach hatred, and also help us in calling out lies, calling out some of these bad ills, because if we do not do that, we will lose our country. We must nurture a country where someone who is born in Homa Bay has the same chance to succeed in life as someone who is born in Mombasa County. Same as that one who is born in Garissa. Same as that one who is born in Nairobi. Ero komachielo bende ni jaod burano mano mar Rieda migosi Otiende Amollo olero ni kokalo kuom agulu mar ka chung' od buranogo mong'ere kaka NGCDF gisebedo kaka gichulo chenro mopogore opogore mag dongruok ne oganda makono yiro mago mag loko ngimagi ma kiny. Jaod buranogo wacho ni gisetiyo kanyo kod omenda ma korgi lach miwuoro e timo chenro mago mag dongruoge kaka koro Justus Adoyo leronwa e lipot nogo. Jaod bura mar Rieda migosi Paul Otiende Amollo gikone koro nodhi nyime kod dhialo kendo chwalo chenro mag dongruoge ma opogore opogore mago mag gedo mag skunde, gedo mag apaya kod mamoko mathoth e kar chung' od buche no ero mar Rieda.
Mana kaka ileronwa koda manager sub county nero mar Rarieda mano migosi George Atwenga mabende lero kaka jaod bura nero achiel koda PC nero ma CDF osebedo katiyo kod omenda gweko mag japiny. Tuju nwamiyo laboratory mar $1 million maoni gimeni mheshimiwa commission soon. Tuju secondary kende bursaries mosayudo en 2.6 million. In total Tuju secondary waseketo $8,411,000. Bende nodhi nyime kod lero ni ok giket mana wengegi e weche gweko mag somo kende ka weche mag apaya bende gidhi nyime kod ting'o malo. Yako molo untie mago mana schools kende to mheshimiwa ok oweyo nderni ung'eyo ndara mane kokethre kande makasembo kadhi Kamariga wan mwatemo wa maintain. Nitie ndara mawuok manywanda dhi Kamariga en ga mar county yande kan jorach mheshimiwa noyudo ne special funds moko yando losi chien kacha. Korka gore jaod bura nero mar Rarieda migosi Paul Otiende Amollo ne odhialo malich mokalo mosenindo migosi Raila Odinga kuom ne kawo kinde margi kendo ne dhi go arambe ne joma Kasembo gweko kaka okang' mar neno ni weche mag somo ne odhi nyime. Momiyo ma Kasembo Kagwa ka ema ne Raila oyie goyo arambe to Raila ok ne goyo arambe. Ang'o momiyo Kagwa ka ema Raila obire mogik ma koae to tuo goye to dhi loka to ok oduogo kongima. Uwinja, Raila nobiro go oriti ne joka kwargi. Emomiyo wach matimre kawuono ni ok en wacha ni wayaw gik manwatimo. En ni waparo Raila e yo ma special. Bende ne ochwe kogno kendo yango moko kuom dongruoge gweko ma bende gisedhi nyime kod chwalo kaka ne oyudo oler koda manager e sub county nero mar Rarieda. Watimo gik mwanyatimo. Uwinjo kaka Jeff osekwano gik mwasetimo. Chakre Got Kojwang', midhi Kawuondi primary, midhi Kawuondi secondary, midhi Tuju primary, midhi Tuju secondary, mibi Kagwa primary, mibi Makasembo kae. Kapok wadonje weche kanisa, kata weche nderni, kata wach mora mora. $1,072,000. Uwinjo koso kuwinjo. To gigi wang'e kaka wapango. Migosi Otiende Amollo koro dhi nyime kod yango ni chunye pontie tiyo ne jood buche gweko mar Rarieda kowacho ni onge ng'at nero ma bende brogo chunye obiro dhi nyime timo mago ma bende onyalo. Penji yawa. In kori biri chung kae, iwacho ni nisechulo ne nyathi achiel school fees mar 10,000. Seche miwacho kamano no. To sama wadhi ng'iyo dormitory no, tabu maduong' mantiere en wach mar pi. Kendo in bendi wache, ok iwache kata ni nyiew tangi mar 10,000 liters maka 10,000 kendi iwene school. To wan wasegolo $1,016,000. Kari wacho what? Mabende nosir machiegni kod moko kuom jopiny kar chung'o od bura nero mar Rarieda anyeto gweng' nero ma Kagwa bende nogoero kamano malich mokalo kotenore koda dongruoge maket kod mago. Koro an ago mane jatelo erokamano kuom timonwa maber omiyo wayudo grofa ma Kasembo. Domno ber mondo nyithindo mondo obed gi mor kabet e iye. Wan be wan jonyuol wabed kod mor matek. Do mane wan go koro noseti. Koro ne iyi ok ber ahinya kod nyithindo. Waduoko mane Nyasaye erokamano. Go erokamano ni jabura kuom timo chir mondo mi omobilize ji kendo kelnwa pesa mondo mi oger dormitory machon nosekethre kendo ne neno marach, to wagone jabura erokamano kuom timo chir mondo mi omiwa dormitory manyien. Wamor kode kendo wacho ni Nyasaye mad gwedhe, Nyasaye mad med ting'e malo kendo ochako tinwa kendo matek. Nekala TV kuoke Rarieda sub county Siaya county and Justus Adoyo. Eto kochielo bende en jaod bura mano ma Kisumu County Mikael Ruth Odinga owuok oko kendo koro go duonde piny kowacho ni rach mar arita kwe luoro mar county ma Kisumu medo kelo luoro kind oganda ma gin jodak kod jogo ma jotimo ohala. Kuwech makamani Mikael Ruth owacho ni ber kaka jotelo biro kanyakla achiel mondo gimakre kanyo koda piny owacho kach koda migawo mochwech mag arita kwe maneno kaka nyalo duogo arita maber koro wach rach mokalo e luoro mar county ma Kisumu.
weche Mikayi Odinga gono biro koten koda wach mar monj ma kinde ka kinde ma jonjore osebedo ka koro timne jodak e kuonde dak mopogore opogore e alwora mar bomani ma Kisumu. I said that the whole county, we should sit down, all leaders, from MCS, MPs, governor, security, because the policemen are the people who are also culprits. Even policemen should not be in one area for too long. For too long, police in the county loco, tikelo mono no kino bedo kanyo. So, but magi take it more nyalo mana wacho no sani gi bako nyithindo gi to gidogi wegi. They pick the children and then they release them the next day. And you find that we leaders are the ones who are perpetrating. Come back who not going to water. Tighty the go le king say. Don't nego nothing at. For me, as a woman leader and a mother and a community person and a strong leader as such, I am going to fight, even if it means single-handedly, this issue of security in Kisumu, because Kisumu must become safe, people must work. You can't even be in Kisumu after 7 in the evening. And there's no lights in the street lights. Everywhere is dark. I am talking that we must sit down as all of us and bring change. Otherwise, I'll do it as a one-person's crusade. Otherwise, I feel now Romo, I'm capable, and I'm a woman of strength, and I'm going for the governorship of Kisumu. I am asking for it, I am going for it, and I'm confident. Me with God, Eto kumachelo bende weche ma oteno koda ka siasa ni jagoro maduong' buch siasa no mano ma Jubilee Migosi Moetalelo Lekenta koro ni onyiso kweth mano mar linda mwananchi ni giikore matio kod kanyakla achiel e timo siasa e kindego manyime. Kenta ka wech makamane olero ni Kenya ka ni thuolo kendo jatelo moro amora oyiene mar timo siasa e kona moro amora ma thur kani maonge ageng'a. Koro wechegi nobiro koten koda wach kanyo kod jatend bura no mano mar DCP Migosi Rigathi Gachagua mayando nonyiso kweth mano mar linda mwananchi mondo mi kik ter kisera mag ombulu e ka chung' od bura mano ma Kalau michano timo yiero no ma adundo. Kar kamano Kenta owuon to nowacho ni gin kaka Jubilee giikore matiyo e achiel kod kweth mano mar linda mwananchi biro kelo telo no mowinjore ne jopiny. We want linda mwananchi wakuje tufanye kazi pamoja. Kama mtakikani malingine sisi Jubilee tumewa. We are accepting you and we are welcoming you with open hands. And we don't want as a party any dictatorship. We don't care where the dictatorship comes from. If it comes from part of the opposition or if it comes from the government, we want a free country where democracy reigns. So hii mambo ya kusema ati hatutaki watu fulani mahali ingine, tunataka wengine, tunataka wa Kenya wajumuike pamoja wajenge nchi yao. And I can tell you one thing. We have said everybody is one town. And that is a fact. Na nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Haya wale watu wa kaunti enda mwambie boss yenu na mwambie Ruto wote ni one town. Eto kumachelo bende kwa makende korogol ne ojende mondo mi oyie obede motang kendo kik giyie jo siasa tiko gi weche mago mag timo mag njore kod maundu e nying mar timo siasa. Ma biro ka wacho ni kuom kinde machuok mosekalo ojende mathuthur kani osebedo ka koro yudore lwasi machal kod mano mag timo mag njore kodgi kanyo kod jo siasa. Gino bende koro wacho ni kidek biro hinyo ngimagi. Collins Gor miyo waler koa e kaunti ma Migori. Riwruok mar jodolo e oganda Jowaluya koro to dwaro kwe ahinya motelo ne yiero ma higa 2027. Ageno ma bende giyango ni rowere koro to kik yie mondo koro to ti kodgi kada ka josiasa mar kelo koko maka kod kacha. Ka otelnegi kod jakom margi Timothy Ngeresa yango ni rawere koro to nyaka beda kicha koda ka weche makamagi eki. Nanyi pia mjue mnaharibu future yenu. Mwendeni makanisani. Ingawa tunajua kwamba ukosefu wa kazi upo, lakini kazi ya kupewa shilingi 200-500 utoe damu ondoe roho ya mtu si vizuri. We are for the unity and peace in our county and in the country. Tunaomba kwamba nchi yetu iwe na amani. Letu sisi kama wachungaji tumeondoa tofauti zetu za kikanisa, za kidini,
Bende dwaro ni duol ma ochung'ne tayo yiero kaachiel kod goro kiewo mano IEBC mondo koro to kaw okang' mager ne kweth mag josiasa ma bende koro thothne jotiyo koda ka rawere mar chocho kwe maka kod kacha. Bende giwacho ni rawere gine jotelogo makinya kendo koti kodgi marach to ngimagi dipo ka olal nono. Kia watu na kuwaeleza, kuhamasisha watu kuhusu umoja na ushirika na upendo, ili ukienea ndani ya watu wakipendana watajua kwamba kutafuta una haki. Iangalia hili jambo ni na wale ambao wanasiasa wana sponsor hii maneno ya goons wasimamishwe. IEBC chukua hatua, watu kama hawa sio viongozi, maana uongozi wa damu haudumu. Huu ni uongozi mbaya. Tunataka uongozi wa amani. Tukiwa vijana wetu, ninyi ndio vijana tunategemea. Tunapowatazama tunaona future nchi hii, na tunapoona watoto wetu wanakufa kiholela, wanapigwa mawe, wanapigwa marisasi kwa maandamano, tunaona kama si jambo nzuri. Jiwo rawere ni mondo koro to ginyis kido no maber ma bende gigombe ne mondo nyithindgi kindego mabiro mondo to kop kido makamago kendo ma bende ok nyal kelo tho maka kod kacha. Ka bende Joshua Mwangi Wiria ma bende en rawera koro to kwayo raweregi mondo mi kik ti godo marach ne mar thoth jotelo jatiyo kodgi marach to kogik sechego ma bende koro to lemo sechiek tibolo gi piny pangla to mana ka pi maliet. Vijana wetu kama vile wazee wamesema, nami naunga mkono kwamba ni vizuri muwe vijana wazuri, ndipo na nyinyi watoto wenu watafuata mwenendo yenu mizuri. Being used really badly, na at the end of the day wanapata they end up with a wrong leader when you walikuwa expect what get fruits from them. The only thing I can tell them is that they have to open their eyes and be wise. Kala TV kowuok kar chung'un bura Mauriri County ma Migori, nyinga Gor Collins. Gwachono gomo e county ma Migori tieko weche manyien saa 1 okalo kanyo dakika 20 kod 1 odhiambo masani. Pane weche mamoko biro koromo saa 3 mar otieno yo mar Adimba. Kata kamano inyalo medo luwogi losgi mag tudruok kama timo Facebook Kala TV Live, X @KalaTV kod YouTube bende en Kala TV kapang en free to air achiel kachiel Kala TV. Urito masani ka jasomo ne Rogers Odhiambo, jaloko ne Bella Achieng'.